kur. To kaka nene, aneno ni success rate mar transition nyeche ne ber kowuok grade 6 kadonjo JSS koro wuok JSS kodonjo senior school to resewinjo kosechako yumba iwacho ni 61% ema ose transit up to today, manyiso ni namba moro ma more than 30% poko transit. Kaka wadhi ng'eyo ni retention margi chal nade, mano is a function of quality assurance ma Ministry of Education. They gibro wachonwa kaka odhi completion rate koro wabro ng'iyo seche ma koro gichopo class 12 ni nyithindo wuok adi. Najagone gaji mbaka moro which was very simple. Nikane Kibaki obet president, moyawo school ni free education, nyathi nodonje class 1 nyathi adi kenyalo paro 1.2 million. By the time mane nyathi ni chope class 8 no se chopo 1 million. Mano chope form 4 no se chopo 1,800. In 12 years that cohort 400 no lal. No penjo di one again. What statistics one again. Ka free primary education huko ngelwet Kibaki ka ite ko class 8 pero ji million achiel. Ka form 4 chopo 1,800. In fact, can that cohort graduate 4 years later? You don't. I can 167,000 no graduate from the university. So the loss to nitie. Don't give me the work system are many. Some of them onge control mar sirikal, some of them onge control mar japuonj. So at each level nitie ng'ama nigi level of responsibility. To tekni wanyalo ng'eyo kuonde ma nyithindo gi nitie te. We can account for them. Mano wanyalo nyiso stoch gi. To ka ok wanyalo account for them, ni wan wang'eyo mana jomo dhi e university gi jomo dhi e TVET ka ji osewuok. Kaeto jomodong to koro nyagri gi tekri. Mano Chiwacho ni mano chal maroch mentiere. Sasa romo sang'wen gi nus na ka wiyo masani ka duogo mar mondo mi achak kodi kimiwa paro bende mantiere kata ka wacho ni retention ka machal ni obede matek kata ka sani ji thuthni mondo mi ji odonji otim 100% transition ma sirkal gombo ni bende inyalo rit nyithindo gi obede